Jopiny e kar chung bura mar Ndhiwa e kaunti Homa Bay mosebedo gi tuoche ma thiedho bedo matek oyudo fuong'ruok kaluwore gi chenro mar thieth ne jopiny manochiw nono maonge chudo ma obagi gi jokanyo sekta mar thieth gidwaro matieko ma okum tuoche mathoro chendo e alworano. Chenro mar ndalo ariyono ne geto reso jotuo mani kod tuoche ma thiedho tek to ok nyal chopo e ute thieth mondo mi okonygi kaluwore gi nok mar omenda. Tuoche moko mathoro pondo del kendo fwenyo bedo matek kama oting'o tuo mar sukari, tuo mar presa, kansa kind tuoche mamoko gin tuoche ma osebedo ka nyoro oganda mathoth kaluwore ni jopiny deko madhi ute mag thieth kama inyalo fwenye tuoche go eko mapiyo mondo many kaka inyalo konygi kendo ma osekelo hinyruok ne oganda mathoth. Kaka achiel kuom yore makedo gi tuoche ma kamago, apis mar jaod bura ma Ndhiwa Matino Owino ka omokore kod jokanyo mamoko e sekta mar thieth bede migepe ma opogore, migepe mamoko kaachiel kod ute mag thieth mopogore osebedo bago chenro mar chiwo thieth kod pimo tuoche ne jopiny ka jolony wacho ne gwenge mag Ndhiwa ne ko tuoche mathoth mafwenyo bedo matek kuom oganda. Malaria. This region also has a high prevalence of sickle cell disease. We also have experienced cases of late presentation at MTRH, particularly issues of cancers, diabetes. And that is what we are addressing, non-communicable diseases, because they are silent. You only realize that you are sick at a later stage when it is late. We have very high number of rising of NCDs, the non-communicable diseases, especially for the senior citizens. So this has been an opportunity to get all our clients to come closer so that you can intervene. This has been an opportunity to have our referrals done on time. Like right now, we have 3 clients going to Eldoret Referral Hospital. E chenro no madhi kawo ndalo ariyo e skund primar ma Ndhiwa bende gato neno ni jotuo ma oyudo kod tuoche mosebedo ka chandogi oyudo thieth ma owinjore ka jolony e weche mag thieth wacho ni dwaro margi en kedo kod tuoche mosebedo ka chando jopiny alworano. Last year we did it a full day, and we found out that there are so many diseases that most of the people are working with and they didn't know. So we decided that we are supposed to do it for 2 days this time to be able to capture most of the people. If you see the data, you'll find that Ndhiwa has the highest diseases when you look at malaria, when you look at STD, when you look at child pregnancies. E kinde chenro no mar chiwo thieth ne jopiny ne waromo gi jotuo mosebedo gi pek e yore ma opogore kaluwore kod tuoche mosebedo ka chandogi ka moko kuom tuoche mane lakteche menyo gin tuo mar wang', tuo mar malaria, menyo tuo mar kansa kind tuoche mamoko. Mondo miyo koro nang'i gi chumbe manomiya na wuotho godo ni mosebedo ka ne chanda nagora piny tachunga ng'ane nikech ng'ama wuoyi. Wang'a te ka gonye kama to timo opi Jaod bura ma Ndhiwa Matino Owino wacho ni dwaro margi en tieko pek ma jopiny nigo kaluwore gi nengo thieth mani malo ka ojiwo jopiny mondo obed ka limo ute mag thieth mondo okonygi. Ji mang'eny mawuotho gi tuoche to ging'eyo. Koro gima watimo kani en geng'o ji mondo kik bed gi tuoche mo odhi malo ahinya, koro gidhi Kenyatta, gidhi Moi, gidhi Ramogi nikech tuo osewo piny ka. Instead wakelo jok mawachogo. Jo Kenyatta ne ka, jo Ramogi ne ka, jo Eldoret ne ka. Tiende ni wadwa ni wayud tuoche gi kapok ginya mondo wathiedhgi chon. Gima koro negowa mogik en gima iluongo ni prostate cancer mamako duong' ng'ato cha. Ka in gi higa 50 gi wiye, kok ibiro ka kawuono bi kiny, ije Cancer Institute ne ka. Mano institute maduong' mar kansa matimo gima iluongo ni screening. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.